eti umerejelea dhambi tena, na uko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya machiegni kendo kidieny mar lesson kaka asewache sabato ni tarik 19 dwe mar adek 2020 to kod adek ni machiegni ahinya e sabato mokinyi ma kawuono chendo man mar wuodh geno. Kaka nasenyisi, jayalo Dickson Oduor gi jayalo Charles Odine ma wantiere godo ka. Jayalo Dickson wuok ka Chok, ka jayalo Charles bende wuok ka Kisumu Central, mano mayudore e chuny boma ma Kisumu. Machiegni ahinya kendo pon wach ma asewacho ni ne wadhi lose. Chaka nuoyo ni kendo ni Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Buk mosebedo koro wang'iyo kaluwore gi thuon wach mar ote ma Jo-Hibrania. Wang'iyo buk ma Jo-Hibrania. Kawuono koro wach wicho wuok e buk mar Jo-Hibrania 12 wesne 20 to kod 8 ema bende koro wadwaro ng'iyo anena. To kapok wachako mano, jalo Dickson Oduor dhi yawonwa to kod alam. Walamo. Goni ni erokamano wuonwa maber Nyasachwa nikech ber. Erokamano kuom okinyi maber ma sabato. Wan kod lesson kwako mondo wanone. Telnwa kwa chako nyaka watieki nikech wapenjo maler gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. Nyaka Nyasaye yawnu piny kendo oyawnu sabato machielo ne. Amen. Odoko nero kamano ahinya. Wang'iyo Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Boneno picha kanyo ma joma nyiero kanyo bong'iyane to tiende nang'o. Ka ma wach wicho kaka sewacho Jo-Hibrania 12 wach na 28 wacho kamae kendo kaka ondiknwa gi jandiko. Emomiyo wagouru erokamano ne Nyasaye nikech wanwang'o Piny Ruoth ma ok nyal yiengni, kendo walemuru kaka owinjore ka wamiye duong' to kod luor. Emomiyo wagouru erokamano ne Nyasaye nikech wanwang'o Piny Ruoth ma ok nyal yiengni, kendo walemuru kaka owinjore ka wamiye duong' to kod luor. En buk ma bende ogonwa Jo-Hibrania mosebedo koro pwadhi godo. Iwacho ni ka ng'iyo matin gima jandiko omiyowa ka introduction en ni Jo-Hibrania 12 wesne 18 nyaka 29 kisomo ndiko no moting'o ote ma jomane. En amede mar barua ni kendo koro keto yo machiek weche moko madongo duto ma kitabu ni wuoye ko nuoyo kendo wacho paro ma kitabu ni ne ochakore godo. Nyasaye osewuoyo kokalo kuom wuode kendo koro wadwaro mondo wabed anena motang' ahinya kuom wechene kaka owuon kuom Yesu. Jo-Hibrania 12:22-24 nyiso okang' mamalo e barua ni nyisowa kuome. Yesu jakel winjruok mar singruok manyien kendo rembe chiwo warruok ne jogo moyie. Kit tichne mar dolo kod tichne mowal mar ote mare e lowa emomiyo oganda manie polo bende koro ne timo nyasi. Jalo Dickson nyiso ni mae ma koro mede mar weche madongo ma koro buk mar Jo-Hibrania mosebedo ka wuoye ma bende koro watieko lesson. Erokamano japuonj. Wago erokamano jawinjo. Kendo bang' kae to warado White Memorial e chokruok maduong' mar crusade madhi mbele. E puonjruok mar 12 wawuoyo kuom Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Manyiso ni nitiere piny ma sani yiengni kendo wabiro neno kaka piny yiengni. Wabiro fwenyo ni kara ka Nyasaye wuoyo to nitiere gik matimore. Amor kod lesson mar 12 ma Rwako Piny Ruoth mok yiengni ma chairman mare en Nyasaye to jagoro en Yesu Kristo. Mane Piny Ruoth mok yiengni kendo wabiro none kaka wamedo dhi nyime. Japuonj wuoyo e buk mar Jo-Hibrania 12 wesne 18 nyaka 29 e yo machiek mwadhi lose e wigni mangima. To yie namre achaka media wach moro maduong' e sabato dhiambo ni kalure kod kwotani mangima mawuo e ndalo magiko ni ote mar Jo-Hibrania thuon wach maduong' kata ote moro maduong' kata gima kitabu ni oting'o kawuono eka wachopo e amede mar puonjruok ma sabedo ka wapuonjore. Kendo ka puonjruok mar 12 no bedo maonge to chal gima kwotani duto chal gima ok nyalo konyowa. Koro mondo mi kwotani okonywa to chunwa mondo owinj gima nitiere buk mar Jo-Hibrania 12 wesne 18 nyaka 29 kendo wabiro some kangu wabiro dhi nyime. Erokamano ahinya. Japuonj ichaki wuoye wach moro machaka medo e buk mar Jo-Hibrania 12 wesne 28
Emomiyo waguru erokamano Nyasaye nikech wanwang'o piny ruoth mok nyal yiegni kendo walemuru nyaka owinjore ka wamiye duong' kod luor. Wach mangima ahinya kendo wabiro neno kaka onego otim misango mar erokamano ka wachopo odiechieng' mar tich abich. Wach mogik kabisa e sabato dhiambo, Yesu e jakel winjruok mar singruok manyien kendo rembe chiwo warruok ne jogo moyie. Kit tichne mar dolo kod tichne mowal mar ote mare e lowa emomiyo oganda manie polo ne timo nyasi. Koro wabiro nedo some kendo wabiro medo puonjre mathoth kwa Rwako Piny Ruoth mok yiengni. Erokamano ahinya. Piny Ruoth mok yiengni jayalo. Gima fwenyo ni kare nitie piny ruodhe aina ariyo. Nitie ma yiengni gi mok yiengni. Koro jandiko wacho kuom Rwako Piny Ruoth mok yiengni. Waneno ka pinje yiengni sani Ukraine gi Russia yiengni. Kendo pinje madongo monong'eyo kaka Somalia gi Libya gini yiengni. Kata ka ok ng'wono ma Nyasaye wabiro nyalo yiengni. Ma nyisa na adieri ng'at ma keto ruodhi e telo en Nyasaye kendo nyalo gologi. To pogruok mar piny ruoth ma kawuono ne en piny ruoth manyaka nene kendo manyaka chieng'. En osiko manyaka chieng'. Yani ka gimoko yiengni to ok oyiengni. To jandiko wacho ng'ado bura ma Nyasaye dhi nyime obiro kelo kethruok ni jowasike e kinde ma ok onyiso e adiera kendo chiwo piny ruoth ne joge. Tiende ni kare ng'at ma golo ruodhi machak ket ruodhi en Nyasaye. Nyiso wane kare nitie ng'at moketo piny ruodhi te mantiere. To piny ruodhi go nyalo yiengni nikech gin gik makadho. To mosiko manyaka chieng' to emwawacho nosomo kawuono ma en piny ruoth ma Yesu nitie gi Nyasaye. Ma ok yiengni en osiko nyaka chieng'. Kendo bende siko kobede. Erokamano ahinya jayalo Charles. Bende koro rangi donjo ma rwakonwa e chak tich ma bedo miwa wach moro kanyo bende koro no obedo gi quote kanyo ni usebiro e got Sayun. Jayalo Dickson ko wach ni usebiro e got Sayun en wach ma bende ogole e verse moro ni wuo gi ng'a to en wach ma bende koro nowuok kanye. Erokamano ahinya japuonj. Wawuok e sabato dhiambo kod weche madongo ahinya. Kendo wach mwawogo mogik nitiere e last paragraph mar jandiko. Owacho niya, kako tiyo kitabu ni siro nengo mag gigo mane Yesu oyudo e msalaba kendo siemo ni jogo moyie chopruok mar loch mane Yesu oyudo. Paulo tiyo kod kido mowuok e Daniel 7, wesni 7 nyaka 14, kendo dhi bedo e piny ruodhno kod jogo moyie ma ng'ama malo chutho kendo nobed mare nyaka chieng' ma nyaka chieng'. Omiyo wafwenyo wach moro ni Yesu oseyudo piny ruoth koa kuom Nyasaye ma jang'ad bura. Emomiyo wabiro nono kaka bura dhi mbele kendo awinjo ka pastor loso kuom wachno. Wabiro nono kaka bura dhi mbele ka Yesu to oseyudo pinyno. Erokamano ahinya. Wadonjo e chak tich ma Biblos wacho niya e buk mar Jo-Hibrania 12 wesne 22 nyaka 24 wacho wach moro niya, oyo un uchung' e got Sayun, dala mar Nyasaye mangima ma en Jerusalem manie polo, kendo uchung' e nyim malaika gana gi gana, unie nyim chokruok magalamoro mar nyithind Nyasaye. En chokruok mar nyithind Nyasaye makayo ma nyingi ondike e polo. Uchung' e nyim Nyasaye ma jang'ad bura ni ji duto, kendo e nyim chuny joma beyo ma Nyasaye osemiyo odoko joma kare. Usebiro ir Yesu, jagach mosekelo winjruok manyien, ma rembe mokir nyiso wach maber molo wach mane remb Abilo nyiso. Wach nitiere maduong' e iye kanyo niya, mana jok mondik nying e kitabu mar Nyarombo kende ema biro yudo thuolo mar bet e got Sayun. Ing'eyo ni kisomo buk mar Mathayo 5 wesne 43 nyaka 48 to wuoyo kuom hera mar Nyasaye mamiyo chieng' rieny ni ng'ama kare to chieng' rieny ni ng'ama ok kare. Mane buwang' chieng' ka ma pastor wuoyo kowacho niya ni piny ni yiengni kendo humb Nyasaye kowuo tiwinjo yiengni mar piny. Mano piny ma wantiere ni. To king'iyo piny ruoth mok yiengni ma en Sayun, ma en Jerusalem, to jandik lesson oketo wach moro maduong' ma wagombo mondo oketi pacho niya, joma ler kende mabiro yudre kanyo, joma ondik nying gi e kitabu mar Nyarombo ema biro yudre kanyo. Yiena mondo awach weche ariyo mondo atiek chak tich. Ok wabi kaka welo, to wabiro biro kaka jokanyono. Mano wach mangima kabisa.
wadhi kaka jokanyono, ok kaka welo mana mogweli, to kaka owete gi Yesu Kristo kwadhi biro e got Sayun. Wach mar ariyo, kaka joma kayo ma nying ondike polo, kaka jok makayo. Israel nen nyathi makayo mar Nyasaye, ma Nyasaye nokambo kete bade makora chwich. Koro wadhi kacha ok mana kaka welo mogweli, agwela chiemo, to kaka jokanyono mowinjore mondo timnadi mondo chiemi e nyasi moket kod Nyasaye gi Yesu Kristo. Wach mogik en niya, chairman Nyasaye jagoro en Yesu Kristo, oloso nyasi mondo jo Nyasaye duto monyik nying e kitabu oyudre e dalano. Erokamano ahinya. Usebiro e got Sayun. Got Sayun mokwongo madakono jawinjo gi janeno ni got Sayun en kama ler ma Nyasaye nitiere. Yes. Aneno ka jo Israel history kona ni gidok dala to jomomako gi matero gi e lweny ka gichopo e Bathora Babylon to gikano gi mag thumbe to kono gi mano ndike Zaburi 137. Weno uru wende mag Sayun to giwacho ni dwawer wende nade mag locho e piny mawendo. Kare piny ni wan welo emomiyo kare kumonego wachom en got Sayun. In fact kwa dhi mbele odhi yudo kacha Zaburi 15 Nyasaye ng'a monego dage e kalu mari dala maler ng'a monego bedie. Koro got Sayun ka gimomiyo ng'ano kete en quote owacho ni namba 1 ka wabire wan jomopuodhi to man jomoseweyo richogi to jomoeko jandiko to wacho niya got Sayun bende en kama wuowi ne owir gi mo kaka jadolo manyaka chieng'. Koro got Sayun ka nigi weche mang'eny emomiyo jawinjo gi janeno gimodwa temo mondo wawach ka en niya wadwa dhi got Sayun. To got Sayun idhiye gi jok moluoko lepgi e remb nyarombo kaeto richogi osewenegi emomiyo kwarwako piny mar ruoth ma ok yiengni to wadhi e piny ma namba 1 got Sayun nitie manyiso kar lemo maler ni dalano. Sayun kanyo bende wacho ni ne yiero wuowi kaka jadolo maduong' bende notimore mana kanyo. Mana timore mana got Sayun. Wadhi aneno odiochieng' e mano tich ariyo mondo kwati kanyo to wagamo yweyo. Usebiro ir Nyasaye jang'ad buch ji duto. Jo-Hibrania 20 Jalo Dixon. Usebiro ir Nyasaye jang'ad buch ji duto. Japuonjo erokamano. Jandiko mondiko buk mar Ngeche ondiko wach malit, to ndiko wach moro niya, ni wach ka wach mawuok e dho ng'ato, tim ka tim ma ng'ato timo, indike kitabu. Nyiso niya, e thuolo ma wuoye kodini, bura dhi mbele. Bura mane ma dhi mbele? En bura mar jo Nyasaye. Bura no, mino kobede e pinyno. Eme thuolo mabiro yudo thuolo mondo wadonje Jerusalem. Tibiro ng'iswa kaka nong'ado burano. Ere kibiro konwa go kendo biro neno maler. Ka igolo kitabu machielo mar joma nok ler nikech nitiere kitepe ariyo. Tikod mana gimomiyo ratego ni onge ka en ma kachielo kod ma kachielo kod ma. Mang'iso ni e thuolo mawuoyo kod nitie joma obedo piny dhi mbele kod ang'ono kod bura. Winji. Nyasi monyis wach ni e Jo-Hibrania 12 gi 22 nyaka 40 siemna bura mabiro Nyasaye kaka jang'ad bura mano wach mangima bura biro aso Nyasaye jang'ad bura manyiso ni e thuolo ma Jo-Hibrania 12 wesne 22 nyaka 40 chopo kare en bura koro oseng'adi akeno mawinjore to ang'o matimre sani second paragraph mudatieki weche moneno gikelo paro kuom ng'ado bura maduong' matimre kapok Kristo obiro mowuok kuom Daniel 7. King'iyo Daniel 7 wesne 9 gapar tibiro neno ka kombe oket piny. To kombe moket piny go en ni bura dhi nyime. E bura madhi nyime no nitiere jal manyaka nene men Nyasaye. Aso nitiere Yesu Kristo madhi mbele kaachiel kod jodongo kaachiel kod jok mantiere iye kanyo duto ng'ado bura ne piny sani me thuolo ma jawar biro to wayudo thuolo mar wacho niya maler. Erokamano ahinya. Tiend kom ma jabura no bende kapok odhi e yweyo en ni tiend komno liel mach kaeto oler to ng'ato no wiye rachar manyaka nene. Ing'eni muma wacho ni dwaro timo maduong' kar joma kare mayude. Koro ng'atni ka Daniel neno e lek to oneno ka ng'atni obedo wuon bura kom obede kende wirore pek. Gima dwa nyiso jawinjo gi janeno niya bura to wadhiye to kwaluor
nikech advocate maduong' en Yesu. Kae namba 2 wan nyithi Nyasaye nikech ochwewa kendo warowa. Emomiyo itetna teta kendi ni luor to ok onego bed ni luor nikech Nyasachwa oketo Yesu ma wuoyi makayo kaka wan mondo obed jatendwa e ng'ado bura. Emomiyo wadhi bura gi chir ka wang'eyo ne advocate osetelo kocha. Kwa mfano katieko ka oponi in gi lawyer ni ma lawyer ose representi to ing'eni nyisi adieri mong'eyo en ma jalowe wach moro achiel buge go gin 2 kenda gin 3 nitie moro mar paro maparo maneno ka ni paro go kane Hezekia dwa tho to Nyasaye kon pare gik mosetimo to adieri to ng'eyo yudo ka nitie kanyo kamano. Erokamano ahinya. Nyiso ni bura jogo moluor gin ma jogo moko yie nikech paragraph ni kare ng'ado bura makamani kare e wach maber ne jogo moyie nikech en ng'ado bura mabiro chwakogi. Ne omiyo adiera margi oyangore lela en ng'ado bura maloyo josigu thuol mano miyo ondiek malich mane sando jogo moyie ndalo mosekadho teko ne man Daniel abiro ka kendo pod obiro timo kamano e kinde mabiro bende. Erokamano ahinya. Wagam yweyo kendo waduogi kod ng'ane pod wadhi nyime kanyo. Waduoga ni koro yiengo polo kod piny kotene kod puon wach ma kawuono ang'o ma bende koro walose. Inuka family koral wero kanyo inuka wangaze chumalo mondo bende koro rianyane nikech mudho osebiro oje machalo kamae. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya inuka family koral inuka wangaze mabende koro wagamo godo yweyo. Ne wadhi nyime kokiyaw TV mari en Lolwe TV chende en wuodh geno kidieny mar lesson. Kendo tuon wach maduong' en Rwako Piny Ruoth ma ok yiengni. Waseng'iyo kanyo odiochieng' mokwongo chak tich kachiel kod tich ariyo. Yiengo polo gi piny. Eyo nyisowa kanyo ni bang' nyisowa chokruok mar nyasi mang'ongo manotimore polo. Paulo siemo jasomo mage ni nyaka gichik itgi ni duond Nyasaye nikech Nyasaye biro yiengo piny. Pod nyadichiel kendo winjo Jalo Dickson to gimiwacho kanyo no gima Paulo bende koro wacho kanyo yiengo polo gi piny ni koro ere pek mare ni kanye. Erokamano ahinya japuonj. Isomo wach moro tich ariyo wach maduong' ahinya gima nachaka no en jawinjo seche mo ng'ate koyawo TV ni sani en ng'ado bura mar loyo josigu ma en thuol mane omiyo ondiek malich mane sando jogo moyie e ndalo mosekadho teko ne kendo pod obiro timo kamano e kinde mabiro bende mang'iso ni usebiro ir Nyasaye jang'ad buch ji duto. Bura ming'ado en ni ng'ado ni thuol kare ok chak bedie kendo to kanyo en joma ler ema betie kende. Erokamano ahinya. Koro tich adek en yiengo polo gang'ono gi piny. Jandik lesson kelo weche madongo e iye kae kowacho niya yiengo piny ne nyiso ni Nyasaye nitie kanyo. Mano wach mokwongo. Yiengo piny kaluwore kod Biblos kaachiel kod weses momiwa ne nyiso ni Nyasaye nitiere kanyo. Mano namba 1. Nonyalo nyisore mondo ores joge bende. Mano wach mar ariyo en nyisruok ma Nyasaye mondo ores joge. Mar adek en yiengni piny jonabi nofwenyo ni timore e biro mar Ruoth bende. Yiengni mar piny ne timre ang'ono e biro mar Ruoth bende. Emomiyo e thuolo ma Yesu tho to nitiere gik manotimre ma piny noyiengni momor matek kabisa. Mano bende nyiso Yesu Yesu guro piny ruoth mare. Mano wach mangima ahinya. Omiyo yiengni nobedo ranyisi mar ng'ado bura mar Nyasaye e kinde mane oketo e teko mare kuom jogo manie piny. Jonabi nofwenyo nyaka ne timre odiochieng' Ruoth kaluwore kod buk mar Isaya 13 wesni 13. Wach mogik ni Jo-Hibrania yiengni mar polo kod piny nyiso kethruok mar wasik Nyasaye. Mae gima Nyasaye nosingo e kinde mane osidho Yesu e kom duong'. Nyasaye nowacho niya bede bara makora chwech nyaka chop aket wasiki obed aten tiedi. Omiyo wach maduong' mawafwenyo e yiengo polo gi piny en niya en nyisruok ma Nyasaye ka polo fwenyo niya ni Nyasaye nitiere ma podi nyalo timo nade podi nyalo golo teko mar wasigu mondo ogur teko mag polo. Erokamano. Jalo jas bang' duond Nyasaye yiengo piny ndalo no chako singo no biro timo kendo to piny kende mana nyaka polo bende. Wiyo kutiene ne jandiko notamo nyisowa mana ka mowacho ni onge gima olil manie polo. Nyiso ni winowing golo gik maricho mana kaka mine piedho cham. Kosetimo
kosepiedho to maricho to wito kata miudhwe lwar oko to cham bedo kacha. Nyiso ni polo joma ler lilo ema nitie. Kata wan kwadhi jandiko wacho ni joricho mong'won negi ema dhi e polo. Nyiso ni koro kwachak bedo joricho bedo joma ber. To Agaya 2 verse 6 nigi weche moko. Gimoro achiel kende modong' ma biro time na biro yiengo polo gi piny kod nam. Bende ana yiengo gendini duto ma mwandu gi duto nobika. Mi anapong' hekalune gi duong' maler. An Ruoth Nyasaye ma wacho kamano. Ahero wete Nyasaye ma wacho kendo wuon. Igeni jomoko neno wakacha ma ok dhi kanisa. To gin gi pesa mang'eny to kanisa okwa. Jomoko neno wakanya ka nabiro gokinyi kawuono aneno ka awuoyo opak mtokni e ba mang'eny molo mar kanisa. Jese Kisumu Central wa kade be ne joka biro lemo Kisumu Central to kod thuolo mar parking. Kata kanisa modong'. Koro Nyasaye dwa yiengo mwandu mane lwetegi. Okele hekalu mare mondo teko mar hekalu no gi duong'ne bed maber molo mokwongo nikech what is the need of jakong'o bedo gi pesa to jokanisa thagore. Koro owakeni obiro yiengo literally yiengo. To yiengo ne wach mogik afwenyo ni Nyasaye kelo yiengni piny ni mondo gimoro otimre. Gimoro kotimre mar yiengo piny en landmark. Wacho to nyaka wacho ni scale of ratios oyiengo marom nade. Jomoko yiengo 1.2, moko yiengo 2.3. Gimoro nyaka timre. Te gimotemo kono wane wachung' motegno e weche te nikech en gi teko mar chungo piny kata yiengo piny bende. E weche te ma wan go duto Nyasaye machani kit ngimawa. Kare yiengo piny, iwacho ni kare yiengo polo gi piny ohulo kethruok mar teko manie piny mosebedo ka sando jo Nyasaye. To maduong' moloyo, ketho teko mar polo, jachien kod malaika mage ma ochung' e ng'e teko mag piny kendo chikogi. Mano be yiengo machielo. Tiende koro idwa ng'i jo-Kristo. Ndalo machon cha notemgi, ndalo mabiro temgi. Iyiengo gi. Ipiedho gi mondo yud maler. Mondo yiengo bed motegno. Piny ruoth ma ok nyal yiengni. Ochak wadonje kendo Jaelo Dickson. Piny ruoth ma ok nyal yiengni. Matich ang'wen e thuon wach kanyo. Japuonjero kamano. Ijasomo weche madongo ahinya machuna mra chaka nuwe mana keketo msumale iye. Ni kare yiengo polo gi piny ohulo kethruok mag teko manie piny mosebedo ka sando jo Nyasaye. Nitiere teko manie piny mosebedo ka chando jo Nyasaye, men teko mar Satan. Chando jo Nyasaye. Eni biro yienge to biro lwar. To gimoro achiel moro niya, jo Nyasaye to ok dhi lwar. Emomiyo jandiko ndiko chopo e tich ang'wen to wacho niya, piny ruoth ma ok nyal yiengni. Namba achiel en Ja-Kristo monano kod lemo, monano e sand, monano e pek, obiro chung' kidete kod Nyasaye e thuolo ma iyiengo piny kitieko teko mag motegno. Namba 2, nitiere piny ruoth ma Nyasaye dhi keto, men Jerusalem manyien. Eno ko bi yiengni e thuolo ma Nyasaye yiengo piny. Eno biro chung'. Aso nitiere polo manyien ma Nyasaye dhi keto. Eno ko bi yiengni to eno biro siko timo nadi kochung'. Nitie gik moko mok nyal yiengni e thuolo ma Nyasaye biro yiengo piny nikech gimoro amora ma nyal chal gi Nyasaye ok yiengni. Emomiyo thuolo ma piny ne yiengni ka Yesu ne nitiere buwang' chieng' kata Yesu chiemo ko yiengni nikech en Nyasaye. Joma kare ma ne nitiere bedo ko yiengni nikech ne gichalo kod Nyasaye. Mano wach mangima. Wach mogik ni kata kamano Biblia suo maler Nyasaye biro chweyo polo manyien kod piny manyien ma waseyudo. Omiyo yiengni nyiso puodho kod chako loso manyien mar gik mane ochwe duto to ok gologo oko chutho e wang' piny. Gimoro achiel mora ma jandiko moro ndiko to wacho niya, ni dhano kaka en ni gima tin kende midhi tim kuome. Ang'o midhi tim kuom dhano? En loko ringruok matowni to asikawo ringruok matow tiketo kuome mok nyal timo nadi, mok nyal yiengni. Lakini paro ma jal nen-go obiro sikogo. Ngima ma jal nen-go obiro sikogo. Nyiso niya, ngima kare nyaka chal kod ngima Yesu gi thuolo mwantiere kawuono nikech gima tin kende midhi lok men ringruok mok tow. Amen. Piny ruoth ma ok nyal yiengni Jayalo. Point ni kanyo motegno. 16 Zaburi wacho ni pile apari in ruoth man koda ibet koda chwich omiyo onge gima nyalo yienga. Amen. Tiende ni ka wasebedo kuom Nyasaye to gima yiengo waonge. Namba 2 ma adwa wacho yudore Efeso 4:14 nitie joma koro sani puonjo gik ma ok adiera. Kanisa gi joma ok osedonjo gi weche ma puonjo fallacies, gik ma onge muma. To Petro okono jo Efeso koro kwana chak wabed nyithindo mayom yom machalo mapuonj mora mora uko kendo tago ka ji maricho wuondowa
gi rieko mag-gi magidwaro timo wako. Tieni koro nitie puonj moko bende mawuokwa manyalo yiengowa. Jawinjo gi janeno jandiko konowa Efeso 4:14 kokadho kuom dho Paulo. E much Nyasaye ni nitie ndiko moko monwang'e chon. Tinde wayiengni waweyo. Kare sika tiende nikech ka emidwaro jokinda. Kendo kwasetimo kinda chutho to Nyasaye biro waro budhi got Sayun kowero wende mag locho nikech puonj moro amora Paulo wacho ni ka ng'ato kelonu puonj mane ok winjo kuoma mabe ok winjo kuom Yesu kik ukaw. Nitie puonj moko maonge nago mbaka gosieta moro kanyo machiek to okona niya ni ing'eyo ni jadwenu numako sabato kendo sabato norumo to apenje niya in gi dhako to kona nie to kone kaka ochiegi ne amali timo makosa kik iteri to po nitie to sabato nokethi to onge kata mama support kik wabed gi yiengni nikech waonge gi msimamo mar wach Nyasaye. Koro wasom kadi kwasesomo to wach bedo kuma chutho ni yieng yamo mag puonj mabiro makone gi kone gibed gi oko gibed e kanisa kik yiengwa to chung motegno. Erokamano. Amen. Erokamano ahinya. Tich abich bende kata otudore gi pinyruoth ma ok nyal yiengni. Wes mano wasomo cha 12:28. Omiyo wago erokamano Nyasaye nikech wanang'o piny manyien ma ok nyal yiengni. Walemuru kaka owinjore kendo wamiye duong' kuom duong'. Wes tich abich ikona wagone erokamano. Mabende nitie mana e wesno. Verse 29 otieko mabende nikech Nyasaye en mach matieko gik mowang'o duto. Amen. For our God is a consuming fire. Jalo Dickson, wagore erokamano. Mane thuon wacho bende okoro watieko kono. Tich abich wadonje ka wach maduong' moge tich ang'wen en buk mar Fweny 20 verse 4 mawacho ni wanang'ad kode kaachiel buche mag teko mag jachien mane osebedo ka sandowa. Wan kaachiel kod malaika ka wabedo piny kod Yesu Kristo kaachiel gi Nyasaye wan wang'ad ni piny bura ka gik moko osebedo kare. Wacho niya jaduong' ing'ado bura kare. Koro wagouru erokamano. Ang'o mwanyalo timo e thuolo mwantiere kawuono? Japuonj seterwa e buk mar Jo-Hibrania 12:28 mokadhe nuoyo. Adhi somo na buk mar Jo-Hibrania 13:15 mondo wafwenye gima jalemo onego bed ni timo. Winji, emomiyo kuom Yesu pile watimru Nyasaye misango mar pak. Misango maduong' en misango mar pak. Adier, dhowa mahulo nyinge mondo pake pile. Wes 16. Kik uwe mak utimo timbe ng'wono kendo poguru gi uru joma chandore nikech mago e misengni ma Nyasaye morgo. Wach mogik kabisa kuom jo-Nyasaye madwa dhi e polo en niya wagoru Nyasaye erokamano. Wach mar ariyo wapog giwa ni jo-Nyasaye manyalo gombo konyruok koke lwetwa. Erokamano. Kapok alemo pile go erokamano to pile lemuru mokweyo. Weche ariyogo important. Eme jandiko kochoko weche keto kawuono ni kata piny tek kamano gimonego watimne erokamano nikech jawinjo gi wan bende wan gi wach achiel kende ni wadhi dala. Sayun ni ka wasechung' e weche Nyasaye to wadhi chopo. Eme chieng'no wadhi go erokamano to mana ka jalo wacho ing'ado bura kare nikech kokel video mondo wachne to ng'ane onge nango tikelo nwaga e video gik manotimo. Koro to Nyasaye kare ng'ado bura kare. Koro jang'ad bura ni en Nyasachwa, en jawarwa kendo en wuonwa. Koro kwaluor kwachomo kuma entie gima timo en very simple. En ka uhera udumak chikena. Kochik Nyasaye kwasemako to waonge gi luoro wadhi gi chire kom duong' ka wang'eyo ni osetelonwa. Kae to wach mogik ringruok matowoni koseloki aucha to wadwoko ringruok mok tow. Wadhi chalo malaika e polo kendo dalano erokamano mantie nikech kaka jayalo wacho en mana pak kende mwatimo. Pinyruoth ok yiengni. Piny bende ok yiengni, piny be ok yusi, piny be ok bed gi mudho kendo koth gi dwe be onge wa nyarombo ele dalano walem. Wagombo dhi kuma intie jadolo nikech ber. Wagombo biro dalano, dalage Musa gini wan bende wabedie. Miwa teko mondo kik wayiengni kata wakadhe masiche machal nade. Miwa teko mar goni erokamano. Nyathini moro walemo go ma piny omako timne ng'wono. Pare piny Kenya higa marachni. Ngima wakete lweti pare student chakre malo nyaka piny e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya kuom puonj mamit ahinya ka wan gi geno ni koro wan gi pinyruoth ma ok yiengni ma bende ng'ata koro gombo dhiye. Kik bed ka lesson ni baye cheno ni mano mar wuodho geno nikech gin thuon weche mamit ahinya kowuok e muma. Joma nyien alidhni wehera mar owete mondo siki. Winje thuon wach ma kamano miyo koro kik bayi
ka ibiro kete mana e Lolwe TV. Chendo mano mar Ruodh Geno chieng' ngeso ka chieng' ngeso. Pod wadhi nyime kae nikech adamiyi wende mabende koro wantiere godo. Nembni joyalo mar Pastor Charles Odine nitie gi jayalo Dickson Odiwa nitie piny kadho piny kanyo penjo moro amora medo moro amora kamoro bende ok iyudo ler mare ka iyudo e yo ma owinjore. Rapogi Lwanda SDA Church wacho ni okinyi mogwedhi, okinyi mabende onge tho, okinyi maonge gik mathoth ahinya mane piny ruoth mabende mokiengni mabende wadhiene. To kod Kimoro SDA Church mowero ni anakuja na utukufu kata obiro kod teko mathoth ahinya. Mago donjo kama chako duogo waromo mana bang' thuolo machuok.